duok bwana ni koka duok. But you know where? Order Julius, yes. But gima dwa kono siepna ni we don't need the expert from Wiper Party mar advice the ODM. Kanya yie god. To mana tika kenda dugo iro siepna ni. Anilo ngani Kidi owacho wach moro madwa paro ne gimoro. Ipenjo gimomiyo dondruok ng'eny kind oganda wasani. But ing'eyo ni gima nyo timore no oganda wa en gima duong' ma pod omako piny ngima kanyo walalo jakom Raila Amolo Odinga. Gima timore ni nyisi ni gima no timore cha ne en gima ne pekie moloyo. Nikech Raila no ken kingpin mar Jaluo. Raila ne en leader mar piny ngima. Kendo Raila no ok ng'i Kenya ka kende. Nyaka joluo manie pinje maoko. Be ni jaluo makoro nyalo ng'iyo ni embe onyalo bedo ni ok deal gi petty issues ma samoro koro kind ng'ato gi ng'ato to ng'i oganda gi piny mangima. Mane ma pod otamore ma pod dwarore ni. And the spirit is hovering. Oluorre ko manyo ng'at midwaro no mondo mi kose muonjo mosemo ma piny oneno to gigi mana lal kende. Okay. Kendo gima ng'eyo ni the two functions ODM Linda Mwananchi gi Linda Ground. Jogi jo ODM kite. Ma gima ne anagombo kaka ja siasa kendo kaka ja ODM ni winjruok owinjore bed ni timore nade. Bedie mondo chama obed motegno mondo kwadwaro piny to wamanyo gima timore sani mainyowa en ni jakom ne en ng'at ma kobedo ka to pache ok ni ka. Raila nene no mabor moloyo sani jok ma wan go sani. Kendo jakom ne nok ng'e pache yo mayot. Koro sani en man ni yath olwar. Koro winyang' mitungni atunga. Sama pogruok neno